Neno ageno nusebedo kudhe maber gi George Bati gi jowa te musebedo Ramogi TV kanto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa koro mae mpaka mwadogo sani jothieth wadhi ng'anyo nyoro ne gin kaunti 12 sani wadhi winjane kuom jagoro maduong' KMPDU men Kenya Medical Practitioners and Dentists Union iluongo ni Dr. Davji Atela. Ero kama na inya kumiwa sechegi. Ero kama na inya Trevor. Davji nyoro seche mwago mbaka ne wacho ni counties 12. Yes. Jothieth dhi ng'anyo. Bende ntiere resruok mora mora mosebedo koso pod ji dhi ng'anyo kiny. Kawuono bang' nyoro bang' nasegolo notice counties auchiel ochulo mshahara. Wangi county ma Laikipia, wangi county ma Murang'a, wangi county ma Nyeri, county ma Embu, ki county ma Taita Taveta osechulo mshahara gi. Mago chudo. Okay. Koro manyiso ni county ma Kisibe, Kisibe ochudo. Manyiso ni county 12 manene gubeni dhi ng'anyo kachakore kiny gokinyi, koro auchiel ema koro dhi. To auchiel gi en achiel kuom gi en Kisumu, machielo en Mombasa, machielo en Vihiga mantie Western, to machielo en Bomet, to gi Bomet yes, to gi mago auchiel. To Kisumu miwacho ni dong nyoro ni wago kodi mbaka e station marwa mar Citizen to governor Nyang' Nyong'o no wacho ni osewuoyo gi joge maonge ng'anyo madhi timore Kisumu. Ingeni gima chielo matimore gi counties ma kata nyadhiero ma midhiero mang'eny counties ong'abe onego bed ni chulo ji msara ka dwe osechopo. Teno ka nwagolo notice mar ng'anyo ni ndalo 7 mokadho ni jotich ok bedhi tich kalore kiny. Bang' ndalogo kawuono counties auchiel chulo. Nyiso ni nyaka dhir gi adhira mondo gi prioritize healthcare. King'iyo Kisumu mshahara ma dwe mar 2 Kisumu nochulo dwe mar 4 ka. Nyiso ni ogi prioritize healthcare kaka dwarore. Tada nyisi ni kane jothieth ma Kisumu, dakteche, nurses, clinical officers te omakore kanyakla mogolo notice mar ng'anyo. Ne igolo mokwongo kata kapok wadonje kaka jo national. To county no dhi e court mondo stop ng'anyo mar Kisumu. To ka court odhi to judge ong'eyo wacho ni ere kaka joma pok ochul pesa inya dwaro mondo dhi e tich. Kae kes ma county go onge ma kes ma judge Radido mantie Kisumu notupilia injunction mane county dwaro. Ma judge nyiso jothieth ma Kisumu ni kapok ochulu mshahara to dhi uru e ng'anyo mondo chulu. Manyiso ni gima wacho mondo chul jotich ni ok en dwaro mar jotich mondo bed oko. Ma kapo ni gutiro kawuono government ma Kisumu chulo jotich kata government ma Mombasa kata ma Bomet kata ma Vihiga ochulo jotich to kenji ne wane tich. No. Manyiso ni ok en ng'anyo mar jotich ohero, en ng'anyo mar jotich onge nyalo mar mondo gichop ka tich. Ng'anyo ni osebedo gi kidienje mopogore. Ero koro ilero sani ni mae ndien mana mar osara. Osare ma pok ochul. Matin ni ka giwinjore ni chulo gi kiny to kata ng'anyo no ok bi bet. Ok bi bet. To mago jothieth te. Mago county auchiel. Jothieth te nyaka jomatiyo mochari, jomatiyo ward, dakteche, nurses, nutritionists te, ng'anyo te. To kineno ang'o mathago kaka jochiw thieth nikech ma ok yango mar buogo dhi ng'anyo ndalo moko mbele ka bende usedhi ng'anyo en ang'o sie makelo ng'anyo masaka sa usiku udhi ng'anyo. Trevor, kineno ka governors ma counties gi nigi thagruok kata mar chulo jotich nyiso ni osiptendego onge thieth madhi mbele. Iyudo ka budget nitie ma governors bo wacho kata counties nigi budget mojo beni nitie budget mar thiedho mar chulo jotich, onego beni nitie budget mar nyiewo yedhe, onego beni nitie budget mar nyiewo reagent mar tiyo lab. To anyisi ni thothne kan ji ni hospital jothieth ni hospital iyudo ka onge support mag yudo counties ma in chulo mshahara bedo shida. Kithiedho hospital iyudo ka jatuo biro to nego beni indiko no dhi e lab to kodhi e lab to mondo mi oyud reagents go onge ko nyaka dhi e lab ma oko. Ng'ato kose to kaponi oduogo gi result mo e lab e pharmacy cha onge yath nyaka odhi onyiew yath oko. To kiduogo nono mabedo ni counties gi nigi bill mar KEMSA mang'eny kabisa. Kaka koro Kisumu nang'iewo nyoro gotieno bang' ka nasewuoyo gi governor pok ochulo KEMSA karibu $71,000. Manyiso ni osiptende kata kidhi ok biyudo yath. Koro thothne jotich all gibedo osiptal ni dwa thietho to kitemo mondo ikonji to onge yath miyogi. Kitemo mondo ikonyo onge konyo jopiny. Mano miyo neno kwa wasebedo kwa luongo wach mar ng'anyo mang'eny mondo
governors kata counties obed gi that accountability mar miyo ji thieth madwaro. To ma timore nikech thothne governors my counties, CECs, ministers, parliamentarians gin gi insurance maduong' kabisa. Magin ka gituo to gidhi e hospital ma gin go counties gi. Gin ka gituo to gidhi e hospital mag private sector. Koro gikia rach mar mantiere hospital gi. Gichalo ng'at ma en gi in ichung' e tedo mkati. Ikota in beka malo so mkati. To in gi familia ni te okucha mkati uni. Idhi manyiew mkati mar jirani. Mane ha governors gi county healthcare chalo. Ni mar gin magichung' ne thieth lakini thieth matimore kanyo gikia ka timore gechok gitigo. To davji counties bende ywak ni gimbe national government sirikal maduong' ema pok omiyogi pesa. Koro ere kaka ng'anyo uni dhi konyo ka koro pok omigi pesa. Ma bende giwacho adier kendo sirikal maduong' bende noyie ni adier pok to ornegi pesa mar Januar, Februar, March, nyaka sani. Ingeni luwa priorities ma counties nigo. Nimar counties ok ni nono. Counties ni gimilong ni the own resource revenue collection. Counties be nigi budget matimore. King'iyo counties ma pok ochulogi. Nikech wan counties 47. Be mano time mano gol notice ne mana county 12 kende mane pok ochulo. King'iyo county ma Kisumu for example, gi county ma Siaya, gi county ma Homa Bay. Ere county man gi pesa ma nyalo collect pesa mang'eny molo wadgi. Iyudo ka en Kisumu. To nang'o Siaya osechulo, Homa Bay osechulo, Migori osechulo, gigolo pesa kuro, gitedo kanye. King'iyo county ma Mombasa, gi county ma Turkana, ere county ma nigi pesa, wacho ni nigi collection maber. Iyudo ka en county ma Mombasa. To iyudo ka Turkana osechulo lakini Mombasa pok ochulo. Koro en priorities ma governors ma jothieth gi keto piny. E omiyo iyudo ka kamo giketo kamano thieth bedo maber. Ndalo mang'eny ndalo mosekadho go ng'anyo ne ng'eny ahinya Homa Bay. Mane iyudo ka dwe ka dwe jotich dwa ng'anyo nikech pok ochulgi. To nyaka ne loch lokre Homa Bay county iyudo ka nitie pogruok. Ma kwa ng'i adier ng'a osebedo ka tiyo ndalo mang'eny en governor ma Kisumu. Mane onego bed ni en ma omiyo jogi obedo mentors mar counties moko gi. To counties moko biro manyien gi nigi new system ma gik moko timore. Mwadwa kwa gini gikethre gi continue to mana gi that direction. Lakini nyoro to governor ma Kisumu no wacho ni nosewuoyo gi jotich ma Kisumu kendo onge ng'anyo madhi timore kanyo, lakini kiny nwane ok to bro chopo bro neno ka timore koso ok timore. To un kaka jochiw thieth bo wikoru mar bedo piny gi governors mondo mi utiek wach mar ng'anyo ni dichiel moko gima osiko wuok sa te nikech samoro amora mubet piny buwinjoru nikech ma ok yangu ubet bende mokwongo. Ingeni samoro serikal tiyo tek mar kata mana wach ni wadhi ng'anyo dwe mar 12 dwe mar 1 nobedo gi committee mar conciliation no wito ng'anyo cha bang' dadlo 60 tido kubedo piny u negotiate to ginyisi ni miwadal matin kama loso data to thothne sama ji omi time ne gidhi wuono kidoko e romo kendo to kamano oecha mane wach ne gitimo cha gima gitimo lich kendo onge. Mane omiyo koro sama ji dhi ng'anyo no koka gineno seriousness mag gik moko. Wanyalo bedo piny gi sirikal, counties, kata national e wacho weche mang'eny mag CBA, wacho weche mang'eny kaka ibonyiew yath e hospital, wacho weche mang'eny kaka ibonyiew reagents, kaka inyalo loso hospital bed gi otendi maber, kaka jotich nyalo yudo, kaka jopiny nyalo yudo thieth maber. Lakini wach mar yudo mshahara onge tinde bedo gi governors kata gi sirikal. Ni mar sama ng'ato pok ochulo mshahara mare, onge kaka landlord ne bo winjo ni in daktari pok ochuli koro we chula rent sani. Onge kaka jafuel bo miye fuel mtoka nikech in daktari pok ochuli gibiro understand. Onge kaka nyithindi bo dhi e school to koro nikech in daktari ging'eni nyathi in daktari koro nyathi puonja. Manyiso ni nyaka chuli kokibedo gi chance mar chulo bills gi. To ma ok nyal biro ni idwa ni bede tich lakini right ni ok mi kaka dwarore. Tok right ni ema kama weche gi moke nikech mokwongo ni wach mani hospitende go seche moko onge gi yedhe. To nitie joma seyo ube kaka dakteche ni un bema seche ma undiku puonde kaka counties kata mane sirikal maduong'. Une mucha kuoro ji mondo dhi e clinics mag wegi nikech mane kama ulose pesa. Tiba maen gima Jose bedo ka wacho e ndalo mang'eny kendo wacho ni en ruma mang'eny ahinya. To king'e adier e counties mantiere Kenya ka sani iyudo ka doctors mondiki e sirikal tiyo sirikal.
In fact, thothne wan gi the shortage mantiere osiptende mag counties ok nyal miyo daktari mantie county bede gi chance kata mar private facilities kata mana mag timo locums gi. Sani be king'iyo igni 10 mosekadho gi kaka ranyisi ni counties ok prioritize healthcare, jotich pok ondiki, onge nurses mosebedo kindiko, masani nurses mang'eny sana dhi maoko ma UK tich. Dakteche pok neno kaka wacho ni karibu dakteche 4,000 maonge tich, lakini Kenya kende uon dwaro dakteche 50,000 mondo bede line mar WHO. King'iyo e hospitende ki onge clinical officers, onge jothieth e hospitende ma counties. Mano miyo kila japiny kodhi hospital iyudo ng'ato kabedo gi line seche 12 kata seche 24. Nitie tuo ma kidonjo e hospital to daktari ni chon inya konyori, lakini ji inyore nikech onge dakteche ma nyathiedhi, to dakteche gi onge nikech pok ondikgi. Koro thothne dakteche gi mostly nyalo yawo clinic moko oko, lakini kaka gima giseyo ka gitimo, gipango mana kaka ginyalo dhi thiedho pinje maoko, nimar giwinjo ka onge era ma sirikal osemiyogi manyalo miyogi mondo giti. Mano ema timore. Manyo gige tich gi samoro ne nitiere ndalo moko ma be naneno ka Simpros Okendo otimonwa mbakano kawuono mar gige iluongo ni medical equipment scheme. Mane gikawo gige thieth to gitere hospitende mopogore opogore mondo mi hospitende te obed gi gige thieth manyasani. Be gino osekonyo. Ing'eni king'iyo managed equipment services mane national government wacho ni odhiro ne counties, and actually corruption. It was the highest element of corruption in the previous regime. To kana neno ka serikali masani bedwa kao contracts, I think 3 billion bachak oro counties, bachak wacho wachani erena a scandal might just bring in itself. To gimea wacho kamae eni ido ka edalo machoncha Homa Bay County no ne machine mar tijlak to machine no bedo igni 2 ka ng'ati yugo onge ma en faka pan sirikal modonjo ni mano ndiko jotich ma bedo go. Ido ka embu nentiere machine mar renal dialysis to jotich mar tiyogo ni onge kata chiel. Koro ido ka osiptende ma nentiere e Kenya kae karibu machine madhi hospital madhi 300 nokito mashinde gi, lakini nokuket ne jotich matiyogo. Koro gigine raste machamo okon jopiny, lakini pesa ne chulo ne joma list these machines. Koro mno wacho ni sama itimo these managed equipment services daging'ie failures manobed manowuok ne onge skilled personnel mondo okony jopiny gi rangi, ne onge radiologists nokondik the required personnel mondo okony gini. Koro that's the first thing. Maka poni mabedo contract bedo renewed to nyama konyo jopiny kidhi ti kodgi mana ka sirikal ma national gi ma county obromo kanyakla mondo ko jotijego. To mano rem mar sirikal maduong' koso rem mar sirikal mar county. In ka ng'ato kelo ni mtoka ne mondo miriembi dong' in monego bed ni ng'iriembo. To kia riembo to nego bed ni manyo dereva mabiro konyi riembo. Ng'eni en rem mar gite. En wacho asipito ka wacho ni nitie giluongo ni inefficiency or administrative inefficiency between this level of government mar national gi mar county makelo midhiero mantiere piny kagi. Nikech national nigi pesa magidwa ne gi spend. To counties be niko wacho ni oniano kone ni waonge jotich. But because emigi ka gisemujere mose emigi to kata okotiyo okgijali nikech mano gitigo. Koro kapo ni sirikal ma national gi county okuwinjore moketo jotich ondiko jotich madhi tiyo gi mashindego to pod jopiny ambo hinyore nikech pesa gi michulo gini e taxpayers money. E pesa ma itimo chulo wacho ni wan gi gope. Koro kapo ni wan gi gope to gope gi ok yogo machine mok digo ji madhi konyo gojo piny to ko ere ber ka machine go. Nikech gavana ma Tharaka Nithi ma en Mudhomi Njuki na winjo ko wuoyo gi Simpros Okenda kendo no wacho kama ler ni wach mar gige thieth motere counties okonyo ahinya. Nikech koro miyo ji ok wuoge gwenge ni biro mana Nairobi ka ni monde ko yud CT scan. CT scan moro be nchwane no Homa Bay kanyo. Dong tiere kaka gigo bondo konyo. Ngeni ma Homa Bay anya wacho ni sani tiyo nikech kaka ne government ma Homa Bay manyilo biro ino kana gichao kara mandiko jotich. To king'iyo governor ma Mudhomi Tharaka Nithi nigi jotich dakteche 13 to iri population mar 400,000. Nyiso ni mondo japinyo ne daktari hospital no ratio mar daktari to gi japinyo 1,000 to 30,000 en midhiero maduong' ahinya ne jatich ine daktari piny mar Tharaka Nithi chuni dhi e county ma neighboring mondo itim. Koro mostly anyisi ni counties gi
thoth ne gigi mana mar PR mar politics ma jo piny ni gini nitie lakini gino bodhi konyo jo piny adier ba ji bodhi matigo to achake piny ni governors gi kapo ni mashinde gi tiyo counties tiyo maber nango giringo Nairobi hospital giringo oko giro thieth nango familia gi be kamano nango governors be chakao jotich mag counties kete private insurance mago kao pesa sirikal te keto mane private sector mana manyisi ni in a way gik matimore public sector ka en mana deliberate mondo kik jo thieth kanyalore jo bed gi midhiero mondo jo support bedo mar private sector. Tiegruok miwacho ni onge ni be mano miyo kel nu joko moko manego ni Cuban doctors. Cuban doctors bende nokel ne mondo kony jothieth mondo mi gitiegre mondo giyud lony manyasani weche mopogore opogore mar thieth kendo tiyo gi masinde bende be osekonyo. Yani Cuban doctors en kuma duong' healthcare kama ne pok onenore. In fact nche waneno ka jo America ondiko giluongo ni slave trade, the modern day slave trade. Wach ma jo Cuba biro Kenya ka e modern day slave trade mwinjo ka nimar joka serikal ko sinyo gi serikal makocha to kaka jogo kage jomo kawe gunia to bolo Kenya kama oti makata mantie ka sani okti gibeda beda Kenya school of government gi yueyo to edwe ka dwe serikal tiyo gi bilion 1 kuom machulo jo Cuba kore ichulo Cuba milion 1 ewi daktari lakini daktari go chama I think 100,000 manyiso ni pesa ma sirikal tiyogo e Cuba gi 100 biro gi oromo ndiko dakteche madhi 500 mabo konyo mane dhi konyo kabisa lakini nikech ne reactionary ngini mostly governors gi kata sirikal timo gik moko react maybe gidwa timo ne ji anyali gidwa timo ang'o gin gi deals magitimo gidwa moro political allies magin go e Cuba to ikawo jotijego lakini king'iyo family doctors mane gikelo 52 Kenya ka ntiere family doctors motiegore ahinya mabe ong'enya ka patterns mag tuoche mantie Kenya ka king'iyo Moi University tiego jogi king'iyo Maseno tiego gi king'iyo Kabarak tiego gi king'iyo Aga Khan tiego jogi koro ok ne gikel jogo nikech ne nitie nok margi ne gikela kala jogo nikech ne ging'ege mag chame to koro sani kaka king'iyo kae wach mar thieth ni opogore kidienje ariyo nitiere ma pod odong' gi sirikal maduong' tie moko manie counties tich moko mane counties de ber ka odok e sirikal maduong' te koso weye te mondo dhi e county mogi we poge diere ka gipoge diere matemo ng'eyo ni king'iyo kaka governors osebedo gi wach mar healthcare ni governors ong'eyo kendo lony e gero ute mag thieth ama kendo ging'e launch gi kabisa koro kiwe negi infrastructure aspect mar healthcare to bodhi maber nikech sasa ma gigedo gi launch jo piny neno lakini ute mogergo ka onge jothieth gi to ka onge yath onge masinde mag thieth to gima dhi konyo go onge omiyo waneno ka thago gimidhiero mar jo healthcare ni onyalo bedo maber ka wan gi giluongo ni Health Service Commission kata mana centralized management of health workers ka nyoro neno ka president owacho ni gidwaro activate giluongo ni KHRAC that Kenya Health Advisory Council ni mar giyudo ka midhier ni ng'eny e counties mathago jo thieth to thago counties mano line maber ndi mar loso kata activate KHRAC gima tek en mana ni onego bed ni mshahara machulo jotich bedo kuno onego bed ndiko jotich bedo kanyo ni mar ka igadhi igni madhi to jotich ok ndiki to pod midhiero bobet lakini ko bedo gi this centralized body budget mar healthcare bobedo modinore mar jotich kaka wan gi mar police kaka wan gi mar jopuonj manyiso ni iga ka higa inyawachi ni nyandik jotich jo healthcare 20,000 kaka ne governor the president promise mano ko nyatimore iga ka higa nyandik jotich maber nikech ino ka sani police ndiko iga ka higa jopuonj ndiko iga ka higa lakini onge sana wachi ni koro sani wandiko jothieth mama poko timore higni 10 mosekadho gi to dong' mano be kama wach moro be chak wuok nikech ji wacho ni Health Service Commission mowacho pile ni ka koro sirikal onge gi pesa ma gioro ne county koro Health Service Commission ema gibiro miyo pesa sirikal nigi pesa kendo sirikal nigi pesa kabisa in fact king'iyo kata mana report mar KRA nyiso ni pesa ma KRA collects ano medre gi 8% pesa nitie gima opogore sani en mana priority ma sirikal nigo ichaneno ka ker wacho ni gidwa ni gien show nitiere universal healthcare
universal health care nyiso ni kituo kamoro amora mituoe inyalo dhi hospital mi yud thieth regardless of your socio-economic status kata itiyo kata ok iti. To mondo mano timre nyaka gibed gi mpango mar ndiko jotich. Ta nyisi ni sani ywaruok mantiere kinde sirikal maduong' gi sirikal mapiny kondik jotich nitie mana shida. Ka sirikal maduong' ndiko jotich matin nitie mana shida. Koro omiyo Health Service Commission ni bo miyo implementation mag kata UHC mag dwaro ni timore. Gimachielo kin ma timore en wach mar NHIF. Ne giwacho ni gidwaro ran UHC ni through NHIF. Ta nyisi ni kaka NHIF ni sani kaka sirikal ogolo pesa mang'eny ni mano gimoro ok nyalo timore. Koro nyaka gibed gi plan mar timo mano. To Trevor, healthcare ok nyal bedo gima nono. Healthcare en ni nyaka sirikal bed gi accountability ma bed gi pesa mar chule either through insurance or through whatever taxpayer way money or japiny chule. Koro sama jo Kenya sama sirikal ok invest in healthcare to prefer private sector japiny chun ni koro kodhi hospital ko yud thieth nyaka odhi mana oko private hospitals. To king'iyo wach mar private hospitals ni amiyo ji koro uso low emiyo ji bedo gi mchango mang'eny gi. To koro kaka jagoro maduong' ka dang' nyisi ni koro mondo miler na jopiny ni ang'o maduwer ni mondo tim mondo wach mar ng'anyo ni kik timre pile ka pile. Sikwano mokwongo ni Health Service Commission, mar ariyo wach mar msara, ang'o maduwer ni mondo miyo timre kadhi mbele. Mato ni wacho ni ng'anyo ni en mana mar osara, ntiere moro be manun godo mar CBA, collective bargaining agreement, mapod bobiro nyiso ni pod ntiere ng'anyo moro be mbele ka. Ng'anyo mabiro mar CBA ok en kata mar jothieth, obiro ng'anyo mabiro ne jopiny. Nikech anyisi ni Trevor, sama idhi hospital kithiedho to ng'ato biro ka nigi emergency ting'iyo emergency trade ke ionge yedhe ma inya konyogo jatuoni kata bed ma daktari molony oromo nade jatuoni bolalo. Samoro jatuo biro ka onego bed ni ikete intensive care unit kaka mane dhi Mama Lucy cha tiyudo ka mano onge hospital kata bed ma daktari 30 pod bo hinye. Nitiere case mantiere Kiambu ma ng'ato biro hospital to kata mana yani equipments minya konyo ka achiel onge. Koro sasa ma daktari oneno ka ng'ato tuo to en ng'ama inya kony lakini hospital ok okonyi gi gik monego bed ni konyogo jatuoni. Kapo ni lale imbe nitie part moro malal nitie lit miwinjo nikech in dhano. Koro mano omiyo wacho ni mondo ji gino bed maber, mondo ji oti daktari oti kaka dwarore, sirikal nyaka migi support public facilities gi. Ok onego bed ni iketo hospital to ok unyal thietho. Una kanyo mar ng'e mane en ng'at mobiro ni osetho, machiegni osetho. Mano omiyo thothne ng'anyo mar 2016 timore. To mano omiyo watimo insist sani ni mane manyaka bedo osiptende ni mar kata bed ni private hospitals becho oko to 80% mar jo Kenya ok nyal afford gi. Kuma ikuongo gore e wana public facilities gi. King'iyo gi wanotimore Mukumu girls nyochane mano gima nyisi ni thieth ma Kenya ka pok obedo kaka dwarore e public sector. Nikech magi king'iyo ka outbreak otimore test ikaw mag jotuo gi itero Kemri kokiduogo ni gin mana gi gimno ni samre bacteria mag typhoid gi mag E. coli mag diep gi magi ma dispensary moro amoro nego beni nyalo thiedho. To sama kore duogo ka ji osehinyore manyiso ni thiethwa ok en nyuoro manya konyo ng'ato ka nitie emergencies. Nyiso ni ok odhi maber. Sani kineno sani nitiere cholera outbreak matimore. Mano ang'o nyisore to wan gi public health care officers e counties 47. Manyiso ni ok gitim tije ka dwarore nikech ji te onego bed ni ong'eyo wach mar sanitation. Ji te onego bed bedo empowered gi yoregi. To sama mano timore nyiso ni counties ok prioritize, ok gindiko jotije mag public health care. Counties oketo mikakati manyiso ni kata pi bedo ne ji. To gima timore thoth sirikande gik moko timore mondo bed privatization. Sani cholera ma outbreak matimore ni ibuonjo ni kiny water obed privatized, water pi ji tiyogo bedo bottled. Sama ko ji ok nyal thietho maber ma thieth ok timre public facilities, ibuonjo ni hospital or healthcare is fully privatized. The same way wache mag somo machon ne jong'e ni public schools maber ma ji ne dhi national and dhi sirikal kete mokoro ok tim maber to ji privatization maber dhi mbele academies mawede. Koro gik matimore thothne gi ka ji ok owuoye ma ji piny ok ong'iyo mondo otango to iyudo ka jok moketo ni telonwa gi ema actually yawo private facilities madhi kawo ji. To jopiny ma koro ywak nu mawacho ni udhi e ng'anyo to gin ema gihinyore mogik nikech be isewacho maber
ni jotelo mani sirikal to ng'enyne kata hospitende mag kanyo god bok gidhiye. Koro nyiso ni ng'anyo ni kudhiye to jopiny ema hinyore kamano. Ing'eni ng'anyo ni kwadhiye wakonyo jopiny. Nimar okoro ni kibiro hospital ibi kanyo to kiyud daktari kata ibi kanyo ibendalo bejisni program ng'wen. Okoro ni ibi hospital to onego beni dhiye procedure bedo theater tinyisi ni ibi dwe mar 5 kata dwe mar 6. Onego beni kibiro hospital tiyudo service midwaro. Onego beni kibiro hospital tiyudo yath. Koro samwa dhi ng'anyo ni. In fact jopiny onego beni konyo wa ng'anyo. In fact gikonyowa kata mana mane yo. Nimar gik madwaro hospital ka wadwa ni daktari ondiki ok ndik ne wan. Indiko gi ne jopiny mondo thiedhi. Kodwa ni daktari ochul, ichuli mondo kibiro hospital ibedo gi wich mayom minya thietho. Koro thothne gima matimo ka en ber mawuok en mondo public hospitals oti maber. To ma nya bedo maber ka jopiny ong'e ni en akige king'iyo sani joma nigi jo middle class man gi insurances gi. Thothne ka tuo achiel odonjo e family no tiyudo ka obodhi e private hospitals to bang' dweche adek chune ni koro ok onyal ma odwa dhi madhi back that public. To sama ise kwero ni an public no gochuna ok anya dhiye cha iyudo ka koro ithagori kacha line ithagori kaka jomoko te. To kichung' ma idwa ni mano ti ma sama daktari wacho ni wadwa ni wang'any wadwa ni wadimanda mano wadwa ni gini oti wadwa ni Jaramogi hospital oti wadwa ni hospital ma Mombasa oti wadwa ni hospital gi oti ma ichung' ma idwa ni yath obedi moto obedi jopiny ochung' gi jothieth to gigi onya timore. To jood bura dong'un godo nikech ang'eni kata Senate nitiere health committee, National Assembly bende nitiere health committee. Be usewuoyo kodgi mondo mi gichwal dwaro maru mar jothieth mondo mi wach mar ng'anyo ni kik bedi to giwachonu nang'o? Ing'eni jood bura wan go kendo owuoyo kodgi mang'eny kabisa. To ing'eni jood bura ma Kenya kaka wuoyo kodgi ne gin insurance ma over 10 unlimited insurance, medical insurance. Ma kata health committee gi te jogo te kapo ni achiel kuom gitu onya dhi thiedhi kamoro amora e piny ka. Koro kata ka giwacho ka king'iyo ka gimoko osetimore kata mana kes mar Master Travis mantimore Thika cha kata kes mar timore Malusi ne wadhi e Senate mwatimo presentation mwacho ni gima timore Malusi onge jothieth onego nigi jothieth e hospital no. Ni neno nyoro kane kes mwatimore ni ng'ato obiro onyuol e hospital nikech ne soja nigi thagruok. Gima hospital gima county kungotimo en riembo medsup mar hospital no to iketho board. Superintendent gigolo board. Gold board. Tido ka ging'eyo gi task force ni jotich onge kacha. Ko ing'eni dhi ne ji ariyo ka to kindiko jotich ok dhi konyo. Ero ka reaction mag in gono ema chal gi reaction man timo kum mar golo principle. Koro most of the times gik moko matimore e Senate kata mana e jood bura gin very reactionary, but ka ng'at moro achiel bobedo gi experience kaka koro wach ni vice chair ma health committee osebedo gi experience mar dysfunctional public health care no mano odonjo ne omiyo no ko wuok matek ochung' gi jothieth odwa ni mondo lokruok obedi odwa ni mondo hospitende oti maber. To budget koro mar thieth emonego medi koso tim nang'o nikech wan tiere gi gimoro maluongo ni Abuja Declaration ma jo Kenya bende nondiko ni budget atamalo 15 onego bed ni dhi e weche mag thieth pok to chopo kanyo to ka ber to onego bed atamalo marom nade mondo mi weche mag thieth obed ni olosi dichiel e piny ka. Ng'eni health financing is a very important subject. Kada juro kane governor wuoyo mane mano chako go. King'iyo in Abuja Declaration mar African countries ne giwacho ni piny ka piny mane Africa e budget gi 15% onego dhi health care. Kenya ka sani wan at 4.4%. To 4.4% mar budget mano madhi ministry. To counties kawo ka chulo jotich matimo gik moko en about 2.2%. Koro healthcare budget e Kenya kasa ni en about 6.6 e higni. Tido ka nitie thagruok, onge thieth matimore maber. Onego bed nyadiriyo mar mano. Ka koro budget madhi e counties mar 350 billion ja onego bed ni en mar healthcare kende, en mar jotich, en mar yedhe, en mar infrastructure mar hospital. Ka mano nyatimore taya nyisi ni gima ne president wacho ni jibo bedo gi universal health care mano nyatimore. Lakini kapo ni sirikal timo sani ma gikawo gini sani sirikal ma Kenya kawo like 120 billion iga to tere private insurance manyiso ni en for private care. To mano ng'eni en mana ne jomo yier kende jok ma jopiny monego bido thieth te owe
e lwet mar kidhi yudo thieth kamano koke yudo be ija survive. Okay. Jika koro watieko wachni, aneno ka nitiere jomoro nwa utimo kachiel ariyo adek ka. Wacho ni amosi Trevor Ramogi ler ahinya. An Eva ka wuok Ojola. Awuoro Trevor dakteche nyaka chul. Wadwa timore nade gi jotuo. Nitiere mwawacho ni Ramogi wach thieth to nyaka nayo lazima iongelewe. But keep your time mar tapki. Sawa time mar tapki obro ng'eyo. Koro ng'anyo dhi chakore sadi kaporo noko chulgi. Kiny sadi. Kenya onego bed ni nitie kesa ariyo kesa ariyo ka koro Kisumu kiny by gokinyi onge joma onego bed ni hospital jothieth nikech ne strike mane court otamore mane court o insist ni nyalo procedure no be activated. Notice manogolo be ni kiny koko chul mshahara by saa 5 kama jothieth onge. Mombasa kawuono gocho wacho ni ginyalo golo direction mar chudo kiny. Koro jothieth kanyo rito mondo gine ane agreement no. County kaka Vihiga kiny jotich onge. Counties kaka Bomet kiny jotich onge. Nikech okwanya bedo ni warito wasa msara. Mondo jubedo thieth nyaka migi pesa mondo gidhi. Okay. Davjiro kama na inya kumiwa sechegi. Mano Dr. Davji Atela en jagoro maduong' mar KMPDU mano Kenya Medical Practitioners and Dentists Union. Okoni ne giluongo ng'anye counties 12 lakini auchiel osechudo koro dong' mana auchiel. Kaporo no chulgi to kiny ng'anyo onge. To koko chulgi to ng'anyo bro chakore. Kiny nwanyisi kuonde mang'anyo nitie gi kuonde mang'anyo onge. Okamano mane kama wawe chenro marwani aneno kuseoro na ote ka endi ni ang'i saa mar tapki hae osechopo koro be adamana lore kamano mondo ne tapki anto nyinga Trevor Ombija jandeng'o panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa kinyo nere kinyo kamano.